Jod bura manie komiti mar somo chwalo twak ewi nonro mar duoko mag penj mar KCSE e boma ma Kisumu. Twak oyango ni kuo mar penj pod nyiedhore pachoka kata obedo ni migawo mar somo nopuodho penj mar KCSE ma higa mokalo ni ne onge kod chid mibadhi. Bende wachore ni kuo penj mienjo e okenge mopogore opogore chakre duol mar penj NEC nyaka e kind jopuonjre kod jopuonj. Jod bura osego jiwo pach jopiny kod jokanyo mamoko e kedo gi kuo mar penj e pachoka. We sampled out a total of 12 counties which we are visiting, and if need be, we may visit more counties based on the initial findings. We are also going to speak to experts, various stakeholders, the Kenya National Examination Council, which has been mentioned adversely everywhere we've gone. We will be speaking to the Minister of Education and all other people who are related to education sector. What we intend to do is, as per our terms of reference, we will make a report and take to Parliament. What happens, Parliament will direct what happens next. We are realizing that exam cheating has become a culture. It has become embedded in the community, that all of us have become stakeholders in the cheating. So we are already a compromised society, and this has to come to an end. Everybody's involved. So if you want to deal with the exam cheating, you have to follow that route. That is a chain. It's a chain reaction. Wayudo ni gini o malo ko biro nyaka piny omiyo kuoni koro kaka waneno wadhi gi paro mag jopiny kaka wan ka wang'eni jopiny kaka owache ni wan gadieri ni somo ni dhi lokore. Tokma to ko wadamo wuog e jonyuolwa nyithindwa to kod jopuonjwa nwanong yo makare made wakonyo nyithindo otim penj mokwa keto ni penj kokwal eka ng'ato kadho.